Those affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie Odu na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Oro timango mer ngiswa. Meher ngiswa bende inie gi wach madohoni ong'ado. Mer koro ngiswa sani en ngoma nie pachi ngiswa iso meher. Okoro meher ore ni duo. Kama ngiswa. Meher ngiswa. En geno mara Nyakaramogi Nirio Makare, wan bende waikore mar kelo ni weche manyien mag Migago e Ramogi TV, to mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Romo mar jotelo mawuok masawa mar Kenya mong'ere kaka Limuru 3 ochakore ayanga e gwenge mag Limuru e kaunti ma Kiambu. Komiti mar od bura mamalo koro yango ni mibadhi mapek oneno kaka nopogo omenda e somo mag junior secondary. Jopur masoni dwano chulgi 5,900 kata 6,000 kata gi 50 kaka ne kot orul nyochani. Akwayo ni mae mochul jopur. Jaod bura ma wendo Walter Owino dwaro ni mondo mitelo manyien mar kambi rego sukari masoni kik duok piny omenda michulo jopur kuom tan achiel mar niang'. Nyakaramogi in gi thuolo mar orote machok e laini maro marote machok ma en 23600 nyinga Milton Ochieng. Jaod bura mar Arieda Otiende Amolo okwedo mokadho okang' ma sirikal okawo machwale od bura chik omenda mar 2024-2025 mageto medo kwan osuru mijuogo jopiny ewi mwandu mopogore opogore, kowacho ni jatend piny William Ruto ok dewa chiedh nade ma jopiny kale e kinde ni manengo mar ngima pod medo idho malo. Otiende nowacho ni jood bura makwedo piny owacho biro timo duto maneno ni ok okal parono kendo ni gibiro rakore kode nyaka giko nyake doho. Finance bill
that is highly punitive, that is even taxing the purchase of a motor vehicle. Even a motor vehicle for school is being taxed. Even a motor vehicle for church is being taxed at 5%. You have brought a finance bill that is increasing taxation on everything else. And you are threatening and telling Kenyans that by the time you leave, you want to make sure you've improved the taxation burden from 8 and 9% to 22%, which means you are not listening to the cry of Kenyans. You hold Kenyans in contempt. Weche mamoko ni od bura mamalo koro yango ni mibadhi neno kaka nopogo omenda ma sirkal chiwo ne somo mag junior secondary e pacho ka mangima. Kaluwo komiti mar budget, od bura oyango ni nitiere skunde tara mabandia manoyudo omenda go eko kamago noyangi ne puonjo ma JSS kamoko bende ne okoyuto. Mairi timore kinde ma jopuonj mag JSS ni e ng'anyo ka gidwaro mondo mi ondikgi mongirore kendo mi ochulgi maber. Magi nofwenyore kinde ma komiti nolimo boma ma Gilgil e chenro mar kawo pach oganda ne budget mar hik omenda 2024 2025. Mheshimiwa kutoka kule Nyeri anaitwa Mukami. Pesa inabaki kwa ministries. Ministry headquarters inabaki na pesa. Hizo the infrastructure. It will be very, very important if this money is not enough. Ziongezwe ili ziweze kufika mashinani. Kwa sababu we all rely on CDF. Ukiandika unaelezwa CDF. And also the vote head that labda kiti ambayo inapatikana kwa CDF could not be also be enough. Kama shule haiko, pesa inapelekwa wapi? Na nimepeana mfano wa shule ya Kanorero hapa. Ulipata siku moja wametoa watoto imepelekwa Baringo. Na usipopewa kwa hii quota, sikusema kesho utapewa ya hiyo quota. Hiyo pesa inaenda wapi? Kwa hivyo hiyo system haiwork vizuri na kuna singizio la corruption. Tunaomba Waziri Mashogu achukue hatua kwa wale ambao wanachukua pesa ya watoto wetu. Kuna pesa tunataka kuweka pia kwa supplementary kwa sababu unajua tuko na shida. Kwa sababu tulikuwa tunajaribu sasa kujenga zile barabara zingine kama zile mheshimiwa ameongea, lakini now the damages ni mingi sana. Especially unajua bridges zote zimeanguka. Kama hapa tumetoka kwa commissioner, tunaambiwa na huko saidi za Kuresoi kila kitu imeenda vibaya sana. So we are putting a budget for that. That is why we want to sit for supplementary ndio tuhakikishe pia masho za mashure. The 100 million is actually not a promise. It is an allocation that is given to specific counties that we have visited for public participation. So counties that we didn't visit are not going to get the 100 million. But every county that was visited by budget committee is going to be awarded an extra 100 million. Romo mar jotelo mawuok masawa mar Kenya mong'ere kaka Limuru 3 oyango jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaka jaloso e yor siasa e lo oganda mawuok masawa e romo madhi nyime sani Limuru. Magi owachi romo madhi nyime Limuru mokelo kanyakla jotelo mawuok masawa mar Kenya kobire kinde mabende pogruok e kind jotelo osenyenyore e lela. Chris Owino nitiere e alworano kendo achiel kachiel. Chris Owino, inyalo nyisowa ni to kweth jotelo mochopo kanyo gin mago mawuok e duond buche mopogore opogore koso mana kweth achiel mar siasa ma masawa ma Kenya? Chris. Erokamano Milton Ochieng. Odiochieng' ma kawuono e siasa mag gwenge mag masawa en odiochieng' ma ing'iyo kod angoch tiang' nikech romo moyiedhi midendo ni Limuru 3 timore odiochieng' ma kawuono. Mana kiselero ne nyifwara mogi oganda jomasawa ni kod chenro margi mar biro kanyakla kendo twak goyo mbaka kendo kawo chung' achiel e weche mag siasa e kinde ka kinde e historia ma pacho kae. Mae momiyo gibedo kod romo midendo ni Limuru. Idendo ni Limuru 3 nikech main romo mar adek mobag e county ma Kiambu kar chung' od bura ma Limuru kod oganda jomasawa mar kelo gi kanyakla goyo mbaka kendo kawo chung' madhi nyiso gi yo magiluwo e weche mag siasa.
romo mokwongo mar Limuru 1 ne otim kod jatend piny Kenya mokwongo mosenindo Mzee Jomo Kenyatta mane otim higa mar 1967 ka thur wach e romo mar Limuru 1 e bwo jatend piny machon Mzee Jomo Kenyatta ne en ni gidhi kod yore mag piny mbi mar jatend piny jalup jatend piny Kenya mokwongo Jaramogi Oginga Odinga mane en kod huma malach e duond bura mar KANU. Koro Jomo Kenyatta kod kweth mag jotelo ma ok gwenge mag Masawa ne oromo kendo bago romo moyiedhi Limuru 1 kama ne gigoyo mbaka e chenro mar dwoko piny mbi mar Jaramogi Oginga Odinga e duond bura mar KANU. Bang'e to higa mar 2012 oganda jo Masawa kendo nobet piny e romo mane otisi ni Limuru 2. Thor mar wach e Limuru 2 e higa mar 2012 ne en neno ni oganda jo Masawa oko ka romgi mar goyo ombulu ne jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod jalupne kindeno William Ruto kata odoko ni ne gin kod bura e doho mar piny mangima mar The Hague ICC. Mano enen thor mar wach e Limuru 2 ne en jiwo oganda jo Masawa mondo oko ka romgi kendo gilut ombulu e debe achiel, ombulu duto ne Uhuru Muigai Kenyatta, ombulu mane okonye bedo jatend piny Kenya e yiero mar 2013. E romo ma kamano mar Limuru 2 bende oganda jo Masawa gi duol achiel ne opuodho kendo sedho jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaka jaloso e lo oganda jo Masawa. Mano e higa mar 2012. Koro odiochieng' ma kawuono en romo mar Limuru 3 kama thor mar wach e romo ma kawuono mar Limuru 3 en yore mag kelo oganda jo Masawa kanyakla mar neno ni giloso kod duol achiel e chenro margi mag siasa kaachiel kod manyo telo ma pacho kae. Mano achiel kuom weche madito e Limuru 3 kelo oganda jo Masawa kanyakla mondo gilos kod duol achiel. Kech mabiro e kinde ma pogruok nitiere e gwenge mag Masawa. Kweth motelne kod jatend piny, jalup jatend piny Rigathi Gachagua mawacho ni kochopo weche mag pogo mwandu mag piny Kenya oti kod kwan mag jopiny e pogo mwandu mag jo Kenya. Mano kweth motelne kod Rigathi Gachagua. E komachielo nitiere kweth motelne kod jatend migawo mar jotich Moses Kuria ma bende ok mor kod kweth mar Rigathi Gachagua. Kaka machielo bende nitiere kweth motelne kod jakom komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda Ndindi Nyoro. Mano kweth mar adek e gwenge mag Masawa. Ko kweth mar ang'wen motelne kod jotelo mag Azimio kaka jatend duond bura man Kenya Martha Karua kod jatend jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni, gavana machon ma Laikipia Ndereti Muredi. Magi gin kweth ang'wen matelaro gwenge mag Masawa. Koro achiel kuom thor mar wach e romo mar Limuru 3 en neno ni jotelo kod oganda duto mag Masawa obiro kanyakla kendo loso kod duol achiel. Mar ariyo en neno ni oganda jotelo ma ok e gwenge mag Masawa udhiro wach mar ni kik tipogo mwandu mag piny Kenya kata weche mag dongruok. Chenro mag dongruok kod mwandu mag piny Kenya opog kaluwore kod kwan mag ji ma ok lach mar gwenge. Mano e wach mar ariyo. Then wach mar adek e romo mar Limuru 3 en sundo piny owacho ma jatend piny William Ruto kod Kenya Kwanza mondo odwok piny osuru ma othung'o jopiny. Jotelo moseloso e romo ni wacho ni osuru opong'o kor jopiny e kinde mangima to nengo mar ngima to idho malo. Koro gikwayo jatend piny William Ruto mondo odwok piny osuru. E thuolo mokalo romo ni giduol achiel ong'ado ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta pod jaloso e lo oganda jo Masawa e weche mag siasa, kendo giwacho ni ok gibiyie kod chenro moro amora mar puodho kata gwelo jaloso machielo e lo oganda jo Masawa kapod Uhuru Kenyatta pod nitiere. Kaduoko penjo ma ipenja Milton, jotelo mage mawuok e gwenge mag Masawa ma oyuoro e romo ma kawuono. Romo ma kawuono jotelo midewo ma oseyuoro en jatend duond bura man Kenya Martha Karua, jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni, gavana machon ma Laikipia Ndereti Muredi,
Governor machon ma Kiambu, Ferdinand Waititu baba yao, Jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje, Jaod bura ma Githunguri, Gathoni wa Mushomba, manyiso ni onge jatelo moro amora mauk e piny owacho mar Kenya Kwanza mawuok e gwenge mag Masawa ma oseyuoro kata ma osebiro kae. Kata doko ni Gathoni wa Mushomba ne oyier kod duond bura mar UDA e riwruok mar Kenya Kwanza osebedo ka okwedo chenro mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Mae momiyo inyalo wacho ni en jatelo kende mawuok e riwruok mar Kenya Kwanza ma oyuoro e romo kamano nikech ok osebedo ka owuotho e tich achiel kod jood bura mamoko mag Kenya Kwanza. Koro jatend piny jalup jatend piny Rigathi Gachagua mabeni lieko seche moko nyalo biro e romo kamae pok waneno. Jatend migawo mochung' ne weche mag jotich Moses Kuria mabende osebedo ka wacho ni ogombo biro e romo kamae bende pok ochopo. Koro inyalo wacho ni en romo ma oyuore kod jotelo moko e gwenge mag Masawa ma otenore kod riwruok mar Azimio kende ema osechopo e romo ma kawuono. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma kamano. Wageno ni biro nyisowa mago ma bende biro timore bang' ma mondo wakel ne jopiny e weche manyien mabiro. Ka wadhi nyime en ni mwandu manengone pod ok oyangi nowang'e masira mar mach manomuoche od nindo e skul primar ma Pentagon otieno ma piny orugodo kawuono. Kaluwore gi japuonj maduong' ma sikunno Filmon Oduor Ojuka, pok ne ging'eyo gino mane nyalo chako majno, mak mana ni chich nitiere no nyalo bedo ng'ikruok mar weche mag sitima mane okel kod lal mar sitima ma kinde ka kinde. Olero ni onge jopuonjre moro amora manoyudo hinyruok e kinde masirano mar mach koseyo jogo mochung' ne masiche mabiro apoya e kaunti ma Migori kuom ninde tich. Bende sikunno sani koro lor kuom thuolo ma ok ong'ere ka jotend sikunno temo matek mar tieko achiedh nadeno. Mach moro nomuoch e but dom kendo nyithindo nonene kasto gichako goyo koko kendo kokamano to ji nobiro ma response mane nitiere nobedo maber kabisa. Gisama wuoye kodi sani somo ok nyadhi mbele nikech ne wan gi dom achiel mar jowuoyi nowang' kendo gimoro amora mane nitie iye onge gima nores kata achiel. Kendo gima wadakwayo en ni kochakore odiochieng' ma kawuono wadhi bedo gi lendo ni tich adi mwadhi yawe skul kendo wadhi bedo gi winjruok maber gi jonyuol mondo monyisi odiochieng' mubiro bire kochakore juma manyien. Dom mar jowuoyi mar jo klas 7 oting'o capacity maromo nyithindo 25 to seche mane majni owuok onge nyathi moro amora mane nitiere dom kendo wagoero kamano ni onge gima notimore marach, nyithindo tena ni kare. Nokawa gi buok kata nyithindwa be no buok nikech pod gin nyithindo matindo, ne gi buok nikech gima kamano pok giwae nene ngimagi. To kata kamano wamor gi skul nikech ne gi timo matek mondo gine ni the first thing ni nyithindo are safe, and indeed nyithindwa ne gin safe, and we want to thank God ni onge nyathi manoyudo masira moro amora koluwore gi mach manobedo. Kopo ni masira makama owuok mar mach, to skul onego bedni oikore gi fire extinguishers ma indeed Pentagon ne nitiere godo manyalo bedo ni nokoromo. Koro dwakwa ni the authority that is concerned with issuing the school with the fire extinguishers nyalo medo gi moko. Jotelo e kaunti ma Tana River jiwo sirikal mamalo mondo ket thenge omenda mar konyo loso skunde manokethore bang' oula kelo midhiero e kaunti no. Kanoloso e skund primar ma Makerere e kar chung' od bura mag Alole, jaod bura mag Alole Said Haribai ne owacho ni dhi bedo matek timo dwaro ma jatend piny mar loso skunde mane oketh kod ohula komenda ma piyo ok odhi ke moket thenge e bajet mar omenda 2024-2025 maromo jopuonjre 3,000 e kar chung' od burano onge gi kuonde ma ginyalo some. Darasa la chekechea mawili yameenda kwa mto, jiko la shule mzima limeenda kwa mto, na maofisi ya walimu na store ya vitabu, store ya chakula, yote vimeenda kwa mto. Sisi tumeitikia mwito wa rais kama tulivyosema
kwamba tujaribu rehabilitate these schools, lakini changamoto ambayo tuko nayo ni kwamba already tumefikia mwisho wa mwaka financial year. Sasa kuzishughulikia hizi shule inakuwa ni shida kupitia CDF, kwa sababu already tushafika mwisho wa mwaka. Kwa hivyo tunaomba serikali kuwe na program maalum ya sehemu ya Tana River. Manake hii nazungumzia tu hapa Galole constituency, lakini ukienda Garsen ndio kuna shida zaidi, na Bura kuna shida zaidi. Fedha ambazo zinahitajika kutumika katika gharama hizi za kuhamisha shule za juu ni zaidi ya milioni 300. Kujengwe madarasa, kujengwe na vyoo na afisi za mwalimu mkuu pamoja na kadhalika katika zile shule zote. Kwa hivyo serikali yetu ya gatuzi na serikali kuu wanahitajika pia wawe atahusika kikamilifu. Jatend Migao Malimbe Dr. Alfred Mutua gi Jatend Migao mar Alwora Soipan Tuya kawuono notelo ne nyasi mar pith mar yiende e gode ma Mumoni e kaunti ma Kitui, ma en achiel kuom ajenda mag piny owacho e neno ni pith mag yiende maromo bilion 15 ochopi kochopo higa mar 2023. Kane owuoyo e seche mar pidho yiende, Mutua nowacho ni migao mare kakonyore gi sirikal kaunti ma Kitui biro neno ni yiende mosepidhi biro riti nyaka gibed madongo. Ojiwo anyuola mar dhood Wakamba mondo mi okonye pith mar yien e tayo chenro mag piny owacho mondo giyier jotelo mong'eyo tich. Jatend migao mar alwora korka kore nowacho ni biro ne Kitui en mar konyo nyawadgi mar alwora e pidho yiende, kamano en achiel kuom tije ma piny owacho omiyogi mar pidho yiende counties go ma Kitui gi Taita Taveta. Sub-county headquarters iko sawa, lakini nyuma yake imevamiwa na watu wamekata miti huko. We want that to stop. Na tutaki miti ikatwa hapa Mumoni Hills. Whoever alipatiana ruhusa 2013-2014 for logging kwa hii mlima is why rudiwa. These are our treasure for the county na tunafaa kuhifadhi. Katika mpangilio wetu wa kupanda miti bilioni 15, 20% ya ile miti ama miche itakuwa miti ya matunda. Na kwa sababu tuko na KEFRI, Kenya Forestry Research Institute, watafanya utafiti wao na washafanya, kwa sababu tuko na kituo cha KEFRI hapa Kitui, kuhakikisha kwamba miche ya matunda ambayo itapandwa Kitui ni ile ambayo inaweza kuwa hapa. Najua kuna matunda mengine ukipanda hapa haiwezi kuwa. Mtu ambaye anawapangia maisha yenu yanakuwa mazuri, huyo ndio mtu wa maendeleo. Wakati wa kupiga kura, mnarudisha mkono kwa ule mtu amewafanyia vizuri, si ndio? Ndio kesho yake aweze kuwaongezea. Na hiyo ndio hali ya maisha. Akina mama mnajua mkiletewa mfereji hapa, simrudishia mkono ule amaletea mfereji. Si ule alikuwa anawapatia story. Jaod bura ma wendo Walter Owino okwayo telo manyien mar kambi rego niang' masoni mondo mi ochul jopur niang' silingana 5,900 ne tan achiel mar niang' magitero e kambi no kaka nedo ong'ado. Owino bende nonyiso jatelo manyien mar kambi ma sukari masoni Martin Ogola Dima mondo mi onywak lwedo gi josiasa kendo ginon kaka inyalo tiek achiedh nade ma kambi sukari no. Osingo ne jopur ni 7% mag gowi mar omenda mapok ochulgi gibiro sund sirikal mondo ketie budget mondo chulgi. Jopur masoni dwano chulgi 5,900 kata 6,000 kata gi 50 kaka ne kot orul nyochani. Akwayo ni mae mochul jopur. Wawe bukore ni gini wuok malo kumonego bede to wadwoke piny. Ne gichulo percentage 93 odong 7% monego beni chulo jopur. 7% ni walao sani, watemo ng'iyo ni kaber nego kete budget ma idhi som sani ni mondo gitiekre gi jopur. Akwayo MD manyien ni omany leaders moyier e kor gweng', obed go piny gi share go challenges masoni nigo mondo ng'e anena kuonde ma leaders go nyalo konye mondo konye from MCA, MP to governor malo kocha. Jariemb boda moro owito ngimane bang' yudo masira mar apaya motimore e alwora ma VOK Nyali, apaya maduong' mowuok Mombasa kochomo Malindi.
Kalure gi joneno, jariemb apiko nero majegni 23 ne nie ng'we airititi eka nokier ga apikono motuomore kuom lori moting'o pi kendo wito ngimane kanyo kanyo. Jodak ma alworano kata kamano nokwayo jogo duto matiyo ga apayano mondo bed motang' nimar masira osebedo katimore e alworano e kinde ka kinde. Ringre no okaw kendo tere kar kano ringre ma Coast General Hospital, kobila bende dhi nyime kod timo nonro e wi tho makamano. Alikuwa anajaribu kurudi kwa barabara akateleza. So alivyoteleza kuna hii chuma ya hii gari akagonga kichwa hapa ikatoboka. Ndo kumepatikana majanga kama haya. Lakini kusema ukweli mwenye gari hana makosa, alikuwa kwa line yake. Kitu inawezetaji serikali ipate kusaidia katika hii barabara. Ile mondoko serikali imeamua kupanua barabara itakosa, lakini ila tu serikali inapoweka barabara ijue kwamba kuna shule hapa karibu ipate kuweka pedestrian crossing. Kama hii barabara sasa hii tumekosa pedestrian crossing. Tuwekee wale mapolisi county at least ile usubuhi, unajua watoto ni wengi na ikifika saa 9 pia watoto ni wengi, at least ile saa 10 saa 1 ile usubuhi wasimame hapa kidogo wavukishe wale watoto kidogo wawe safe. Umeona, mtu mzima kweli anaweza kujitetea, lakini watoto inakuwa ni ngumu. Na ukiangalia kuna wazazi wengine wako busy, hata hawezi kuwapeleka watoto wao shule, wanaachia tunendeni shule, alafu inatokea vitu kama hiyo. Madereva, ushauri ni tuwe makini wakati kama huu, wakati wowote tunapoendesha magari lazima tuwe na umakinifu. Tujali wale wanaotembea na miguu, wanaoendesha pikipiki, na hata wa magari, madereva wa magari tuheshimianeni, tuwe na utaratibu tu. Pia nao madereva wa marori pia nakuwa waangalifu, maana hii barabara pia iko busy sana hii. Wa madereva pia wakuwa waangalifu wanapoendesha magari. Hii ni njia ambayo iko busy, kama unaona saa hii iko busy, kuanzia saa hii hadi mpaka saa 3 iko busy sana. Gikanyo abroka yweyo mokwongo e cheno mar migago to kapok wadhi e yweyo moko kuom ote moseorono ni Eric Odemo ka chunge Kanyamkago owacho ni Milton ayie gi jotelo mosechopo Limuru 3 winjo gi kwed weche mag osuru matek. Kaeto machielo bende en Eric Odemo aparo ni mana achielno Eric yoro ote gi mang'eny sana yoro ote madhi 20 to neno ote achielno. Kaeto ote machielo Nyaringa Alfred Oluoch wacho ni winjo Ramogi malera nyaka entiere ungo e Karungu kod owadgi Elisha Ondigo. Kaeto sirikal okony jopuonj ondegi mapiyo kik wach mar somo kethre. An Pastor Omondi Otiche mar game onyinyore. Eka ote machielo bende aneno kamara Gladys Onyango ka entiere Nyasore mano Kabondo owacho ni gin bende giluwo weche manyien mag migago yo makare. Machielo bende wacho ni ng'ato nooro ote moro chon taparo ni ote ne odonjo wacho no nuone Amiso. Sirikal mondo kony jopuonj aparo man wasesomo awuoro Kenya ngima tek. Ng'ama yieng' to kia ng'ama odenyo omedo osuru pile ka pile. Nyasaye okony jopiny. Mano Omondi Otiche mar game onyinyore. Nyakora mogi kik dhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, rate
hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, shh. I'm trying to catch up on Single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Asewacho nyathini toko winja. Tosani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go, only on Viusasa. Kickby, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Okanyal medo gi joma okanyal konyore go. Dakayud penjo ni no. Ingeni inonge gi misomo. Mheshimiwa biga kemora. Corrupt leaders. Nyar meja yao. Yani ananyalo mana tie backend. You do not know your husband. Okawache yo marach. Ipana kiai anyoli lungo madaka mugik kisetimo project ni mitieko. Mind your business. Mind your business. Viro cheko boyfriend ni you are jealous. Yani jogi nyalo keto interview mar aspirant. Machiegni kendo e seche ma pinygi mahingo dichieng' ma jotuo mar muomruok mar remo moko kuom jogo manigi tuono e kaunti ma Bungoma koro dwaro ni piny owacho mondo puonji e wi tuono kendo mondo mi giduok piny nengo mar yedhe mathiedho tuono. Teresa Olang ma en jahigni 61 manoyudo ni en kod tuono higa mar 2005 wacho ni ji mang'eny koso ng'eyo ni gin gi tuono nyaka seche ma koro tuono onurogi eka kendo koro imiyo giyudo ka nengo thieth bende ni malo. Afisa mar thieth mar kar thieth ma Hopkins Bungoma Laktar Muthoni Wanjohi owacho ni ji mang'eny odak gi tuo mar muomruok mar remo to ok ging'eyo. Omedo jiwo mogo kuom jotuo mondo luw chike maketogi e yo makare. Unaweza kumanage na pia dawa, na nilikuja kugundua kwamba wakati najilinda vizuri hata wasihitaji dawa vile, na wakati mwingine ikienda juu sana then inabidi niweke kwa dawa zile za bei kali na kidogo inakuwa changamoto. Statistics have also shown that 56% of Kenyans have not been screened for hypertension. So despite us saying that out of every 10 patients we see 3 have not been 3 are hypertensive, there are probably more patients out there who are hypertensive and do not know it. I think creating awareness is very important, and also early detection. So by creating awareness is we try to triage and screen all patients coming in despite the condition, bringing them to the hospital so that we can identify the hypertensive patients earlier, because ideally hypertension is a silent disease.
E weche mamoko en ni kambi mochung'ne odundu makeo modhi e pacho ka Kenya Pipeline Company olando ni gibiro tiyo kod omenda maromo milion 6 e gero kar thiedho jotuo mithiedho to dok pacho e od thieth ma Momainiat e kar chung' od bura ma Kipkelion East e kaunti ma Kericho kaka yosiro lek ma sirkal ma jopiny yudo thieth e nengo moyweyo. Koloso Momainiat, jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot noyango ni oseyudo barua mar siro gedo kowuok kuom jatatije mar KPC Josang. Sir mar gedo no ibiro tim e hik omenda 2 kama milion 2 oket thenge hik omenda mar 2023-24 to milion 4 modong' ibiro chule hik omenda 2024-2025. Niliomba mambo ya CSR kwa mambo ya Momainiat dispensary, na ninashukuru Kenya Pipeline kwa sababu walitupatia fursa, kwa sababu tuna pipeline ambayo inapitia katika constituency yetu. That was one of the qualification. Kwa hivyo Momainiat tulipata ku identify Momainiat Health Center because it is the busiest. Hii health center itagharimu is going to cost 6 million Kenya shillings. Na ningependa kusema kwamba hii pesa lazima tuitunze, and we must get the right contractor, na pia mambo ya procurement ili tupate kutunza hiyo pesa. We are going to account to every single cent ambaye tumepewa. Onge mar bod marango weche mar oganda dar kadhi e pinje maoko to kata mana mabiro dak e pacho ka okelo achiel na dhi malo chike mabiro konyo jo Kenya kata obedo ni jo Kenya mathoth idhiro mondo dhi oti e pinje maoko. Koloso Kakamega e kinde machielo mar tiego migepe mopogore opogore kod jodito e wi dak e pinje maoko, jatelo mawuok e migawo mochung'ne oganda dar kadhi e pinje maoko Jojo Willy owacho ni kata obedo ni jatend piny William Ruto keto koke winjruok kod pinje mamoko mondo jo Kenya odhi oti e pinjego, onge mar bod marango weche mag dhi e pinje maoko e achiedhnade maduong'. Owili nowacho ni dwaro nitiere mar keto arita makare ne ng'ato ang'ata mabiro tiyo e pacho ka kata madhi e pinje maoko. The benefits that comes with the migration, the NCM will be proud to have actually contributed to the country's development, and as well as also through the discussion through this platform address the challenges that comes with migration. We know that Kenya is classified as a source, a transit and destination of migrants, and when migrants migrate, I believe that they are looking for better opportunities. So when people will migrate safely and be able to adhere to the regulations and the things that are there, then I know that migration governance will be better. Jodak maimbo ma Kenya ikwayo mondo manyore mamoko mar bero ngimagi kar siko ka girito yudo kony kowuok kuom jochiw kony kod sirikal. Koloso kod ute mag fwambo tok romo mar riwruok mar kanisa NCCK bade maimbo ma Kenya e boma ma Bungoma, jalup gavana ma Bungoma Jennifer Mbatiany owacho ni gwenge mag imbo mar Kenya dong' chien weche mag dongruok nikech tim marach mar kwecho ka jodak nong'ado kata kobedo ni tend kaunti no nigi chenro mar jodak mar keto jodak bedo e ngima makare. Kanoloso e lo kanise, jadolo mar kanisa mar Anglikana Bungoma George Mechimo nokwayo jood bura mondo non matut paro mar chik omenda mibiro dhi pedhe nyim od bura mondo mi ging'ad bura yo makare. Yale mambo ambayo county government ya Bungoma imefanya kufikia sasa, tumeongea kwa urefu mambo ya agriculture, maana hiyo tunaona ya kwamba ndio cha msingi sana katika eneo letu. Tumesema kwamba tunataka tuendelee kuhimiza watu wetu waweze kufanya agriculture kwa njia ya kibiashara. Sisi tunaomba ya kwamba jambo lolote linalotekelezwa na serikali ni lazima kuwe na mawasiliano na wale wahusika, hasa wananchi, kupitia kwa wale viongozi ambao wamechaguliwa. Na hata saa zingine ni vizuri kuweza kuleta jambo kama hili katika kongamano kama hili la Kristo ili tuweze kuliongelea, ndipo tuweze kuweka mikakati zingine siweze kufanya kazi.
Jopur ma kahawa okwa mondo tima tek mondo mi gijiw yuto margi obed mabup kanolose ka chung'od bura ma Kipkelion ma Imbo tok chiwo kodhi ne jopur maromo 500 bang' chiwo kodhi makamago maromo ji 500. Ne owacho ni jaod bura makanyo Joseph Cherorot ne owacho ni pur mar kahawa ema kelo kony ahinya to ne jodak makono, kendo japur nyaka ng'i maber gigo eko ma gitiyo godo kendo giti maber gi yuto magin go. Cherorot nomedo ni gibiro kelo kanyakla jodongo mag gwengego mar ng'iyo ni japur moro amora mane oyudo kodhi opidho kendo rito kodhi yo makare. The seedlings ya coffee wa farmers hapa upande wa Katanin na Kondamet na upande wa Momoniat na sehemu hii. There's going to be ile kahawa ambayo tumenunua ni 25,000 zile ambayo tutapeana leo, na hii itapata kuinua uchumi katika eneo hili na pia wakulima wapate kuwa na hiyo pesa mfukoni, na ningependa kuhimiza wakulima mpate kutunza hiyo kahawa kwa hali na mali. Na pia ukipewa, tafadhali, nimesikia kuna wengine wakipewa naenda kuuza, tafadhali fikisha nyumbani. Na hii pia tutafuatilia tukiwa na mzee wa mitaa, tukiwa na chief. Miche gi miche mag jopuonjre mawuok e kaunti ma Kisii oriwore kod jowetegi e chenro mar pidho yiende kaka yo achiel mar kedo gi lokruok marach mar chal mar kor lwasi. Chenrono manotimore e skul primar mar Kari kod Barara Chocho bende nokelo kanyakla jopuonj kod apisa mag somo e kauntino. Okwa jopiny mondo mi opidh yiende manyachon kod mago ma nyago olemo mabiro konyo piny Kenya. We are doing more than 3,000 seedlings today in this particular school. We are doing 3 categories of trees. We are going to do fruit trees. We are going to do exotic trees. We are going to do indigenous trees. As a sub-county, we have an allocation of 510,000 trees to plant this financial year. Just to remind you, this exercise began last year, sometimes in July, and we are having the first phase of it. We are going to meet the target. We have already explained the children expectations, and we really want to thank our sponsors, Carro, for having given us this space because we don't have the space. Na tumefurahia sana maana inaenda kuimarisha mazingira kwa shule yetu. Pia vile tunajua vyema ni hifadhi ya wanyama kama vile ndege, wanyama pori, na pia inaenda kusitiri udongo. We love our country. We thank God for everything. And I tell the children to work hard and start planting trees to keep our environment safe. Nyakwara Mogajwang' mana kaka juma ka juma wakelo ni chendo mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni jaod bura machon ma Muron Matthews Charles Onyango Midika. Onyango wacho ni kaluwore kod lwenje kod kedo ne ratiro mag jopur niang' nomiye nying mar jatiang' kata mtu wa miwa e od bura. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyo wasigand Onyango Midika. Ne en achiel kuom jo od bura mane ni kod teku kalose od bura kendo ne tuyo chunye kagolo twak e od bura mondo wayud sigana ni makare wachope kar chung' od bura ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu. E higa mar 1936 Onyango Midika ne onyuol kendo chako sombe e sikul ma Nyakoko, kendo mokoni sikul niteroge mana gi thuon. Nachako skul Nyakoko to ne iteroga gi thuon. Japuonj ma osenindo Jacobo Mbara Udopiyo ne chokonga to teroga skul. Kane asetieko klas 3 to wach dino donje ni ja-Anglican ok onego som gi jo Catholic. Koro gola ka otera Ramula mana nyaminwa maduong' some. E higa mar 1974 Matthews Charles Onyango Midika nochako siasa kendo lewe nobilo mit mar od bura bang' yombo Nyalodia e kar chung' od bura ma Muhoroni. Nochako tich kendo bedo jatend migao to kod jagoro maduong' mar jopur mag tiang' lemo mane biro kod ting' mathoth. Mokwongo abedo assistant minister for labor, abedo jatelo mar union Kenya Sugar Workers Union, natimo gik mang'eny. Omiyo wachal mar od bura
kaka ne chalo to kod kako nene sani. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Koro nyinga manong'ere bunge en bwana sukari. Kos gima nawacho bunge molo gimoro amora en wach niang' sukari. Be bunge no be kia tinde nying bunge no be tionge. Giwacho gi bunge onge. To kada ane bunge sani dikoro gik moko pogore. Mideka potend mine kendo koni mine no ujero mithuolo koyare chon to Kenya de osegoyo kang' malach. Gimoro asepare ga to kamoro ji pare mopogore. Mine wawe mon bende donje bunge mang'eny gik kod opogore. Bunge no kawo ni gir chuo. Koro ne chuo dominate mak kata dhako ne giparo maber to kunji. Jatelo no ywago ganda luo molero ni siasa osehinyo to kod weche mag telo ahinya to jogo mithiro manyalo yudo dongruok mag siasa. Gimoro thago chunya kae. Luoro ni akanya ng'oma joturo luoro ahinya waluor wacho gimoro ok nego ng'ato kata goyo. Gik miwacho gi ang'o mono ji wacho gi. Joma ng'e siasa ahinya en ogandawa. To kata ging'e siasa joma siasa osehinya ahinya gin ogandawa no. Nimar ogandawa okunjire kendgi. De ginjire kendgi kon mabor. Nigo moro ni ogandawa kama nigo makiek mano ae. Ka ng'ato dwaro maber to nyaka duoke piny gi thuon. To gindi duk mana gi jowu. Mane gima thago chunya kabisa. Okoni gero mare ne konye rito kio makericho to kod muoroni. Noka yie mondo ng'ato tuk kod joturwa kata mana i bunge wuon. Na chung' matek kabisa. Midika lero na kitu siepe mane osomo rieko kuomgi. Oginga gini mbuya to nok duong' ahinya. To mbuya ne ng'ama lich ahinya. Ne ng'ama ng'e loso kabisa. Makata wach tone nyalo maayo weche mag ng'eyo loso. Nokwiny gi rieko. En ng'ama lich ahinya mane ong'ere ahinya. Jogi Muliro Oguda gini ne gin joma dongo nwa. Okoni kata odoko ni en osiep jatend piny machon Mwai Kibaki to kod Jomo Kenyatta kanyakla kod jatend piny machon Daniel Toroitich tich arap Moi kamano. E gwenyruok e paro ne owuok e kinde kod Charles Jonjo e wi pesa moro mane dhi konyo jodak ma Muoroni e yor arambe. Kibaki nokunjre gi Jonjo. Koro naluongo Kibaki mondo mi otimna arambe. To Jonjo noneno ni mano adhigerora gi ng'at maduong'. Koro joma dongo moko kata koro gi jaoda to wachone kwer jaodi kaka wuono chumoro nwa tere jela. Kaka wuono olor dhoge ma moyo gigo mawacho Kisumu ma ji piny ng'ete mudika funga mdomo yako. Ndalo moko ng'at mane wale tip wa Kakamega no dhiye tuwa ne minister. Kotundo ginene kibochwa kae. Wati giluo koromo ne koro pesa duto iduoko ine treasury ma ji luo koromo ne maber. Ne lweny mapok na nene ngimana. Na yany mapok na yanyo go ng'ate bunge. Okoni ne omake kendo tere jela e wi chung' mare mar adier e dongruok. Koro Jonjo dwaro ang'ona agol atamoran pesa. Union boko ne igolo nado ka udhi timo garambe. Jogo tera jela to onge gima natimo. Koro katundo kucho koro ayudo gimomiyo maka. Ayude kane jela. Kisumu. Kitale. Gola Kisumu tera Kitale. Koro ja Kitale ni moulo na the truth. Police. Ine na askari, ne ordinary askari ja pokot moro. Kimi ji chiemo. Chiemo ma saa abiriyo. Lunga. Bibi. Dot. Madadie dot. Kuna na yengra dot. Usionje hiyo chakula hata ikifanya nini utaenda. Koro tamba chiemo. Mama gino puro nene wapimo ne gima timorena. Kwenye apiero bero yogo seuloni. Kuna linga. Kukel chiemo wane joma laro chiemo. Kina amechwe na kawa mar ng'ato dhika makonga yuge monde. Mondo ki abet safe. Okoni fere moro ne owuok e kinde kod Nicholas Biwott nikech ne obalo kod dwach jok mane machiegni kod sirikal. Jite nong'e ni onge gima natimo. Jite. Adengi nigi noseulo ne jite. Jo union goulo ne ji gima timore. Lweny manan ge bunge. Koro nasbet kang'eyo ni ok adhi jela ordinarily. Adhi jela mdonega. Midika. Koni Moi nochungo Charles Jonjo to kod Biwott e tich. Apoya nono. Gino mo wacho ni ne ogwonye siwaya. Gima lich makoro nobuogo ji moloyo. Chima nadhi jela. Adwara ni Moi Jonjo Musaliti.
chunge tich aling matin biwoto kethore gi moi nango biwot no kawo pesa mo jomoko pesa mang'eny moko penjo sirikal biwoto rembe tich. Mideka Miyo Wambaka mare kaka ne olombo jatend piny machon Jomo Kenyatta e wi golo oko chieng' oneko e jela. Tijine na tugo an odhi kawo karachieng'. Kenyatta bende owacho na abiro kelo tundo kanyo. Chieng' moro gokinyi akone mama ni adwa dhi neno Kenyatta. Kwanyalo kwayo mondo golachi. Doga no kolwar. En kae onyalo wacho. Iwe tugo mara wacho gigo. Akona sete mojulu mo nyalo dhi neno Kenyatta gitamore te. Achiel ta wuondo koro yie no kong'eni awuonde oyie. Inuongo ni Selinya Lik. Awuonde ni Kenyatta madwaro. Kolor Nairobi ni kama lora no. Amanda go chini ni mukele mtoka mokawa. Ko wan wang'eni wanto idhi nego wago riti ne piny. Wapile mwenye kelele kwa bunge. Koze siyama kuja. Kenyatta ni liche. Panga mwanungu tuku mrabu. Kuja. Oganya wundu jo kama. Kuja no nomio alais okonu aloe en kende ng'ata chiel gi an opanga mutingi lwetena kama romo kama ipuodho mama wachono wawuotho ipuodho to wanji ariyo koni mayo ng'ani nega mana ipuodho ka kuno nega kama jinena wadhi watu ndio kama no dwaro to haya bwana kelele sasa sema ile kitu ilikuwa nataka Nyasaye no konya Nyasaye ni luoro ya na wacho ni Kenyatta ni jokoneko manotu gocha amungu abiro neno kabiro neni koponeko nitie neko kutulo sa achiel tieno kata kapukoro sa achiel gidhi pitwa kama wite chiemo okwa tieko koni gidhi pipa to kuja sema vizuri nasema kweli mzee siwezi kudanganya wewe ni kweli sasa unatakaje penda pia mzee sungetoa yetu aenda nina shughulika na watoto yake sasa unataka tufanye namna gani ukitoa yeye mzee mpe pesa kidogo ya kwanza maisha uye nina nje chini moro mawuogo no kana wuogo dhano ambe ni koro wiyo lal na ile tumesema na wewe hapa sitaki mtu asikie nitatoa neko na mtu usiwaambie mtu ana mwanange tarik pingi maneke one kore jare mwanange tarik ndigolo neko ya ni moro adokora wakan sasa wakere kama no dio kwa familia kama no sasa siasa akan kende tanga pesa mereka kurang tindak nanti maneno ni saber karaka beni obi kamoro to karaka no boro gocho penyi kata mino ndo dhinade kata on bende ka high school seche moko biro yudo ko onge nyaka penyi to baba dhi kanye min ode mama Selin Auma wacho ni pek ne nitiere kinde mane onyango Midika ne omaki kendo soe jela. Yeah, wasedak maber jaoda meno nyango Midika. Apart from going in jail was a bit painful and cumbersome. The Lord back. Widokwangi mama ber. Tungi mama re tok siasa. Nade. How marach widokutri. In spite of Nyaluotho, hera masemie kakarite kakochalo ber na kalose kata kwa alternative gimora no ka ber na okachi rachna mana kaka ikete life en kaka ikete to kikete ni ko minister ko ni ng'ama lich ok ni konyi. Onyango wacho ni ochamo nyadhi weche mag dongruok moting'o nyaka mago mag sukari. Niang mawinjo kamoro amora ka jiwacho sukari ni nionge an
Omiyo adonjo wach sukari. Sukari an mana kelo lwenj sukari. Mano koro mingo bedo bwana sukari. Nomiyo ni okubwacho gimoro mapwat wach sukari gi niang'. To diere baba gini negitiyo gi pesa gi. And by then, baba gini ne an $3,000. Bedeka koni telo mantiere gi sani, ujurori mwandu mantiere Nyanza, kendo kaka michele maero, to kod mwandu ko manyalo dongo ganda luo. Pur, to ganda biro to nyaka giluite, tero pinyo ganda. Onge ng'ama wacho ni michele ento wayude ang'o. Kaka familia, pod giero pur kod rito mafua mag dala. Talot moro nitiere, mamiyo gi yot e yudo lek mo nyakwaro mogi. Bedo kore chien kakok nyaka gi. Eta chenro mari en Walter Nyambaga, ud Koweru. Ton kajidhi, kendo kajiduogo. Oriti masane. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. Select from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Win big in seconds. Nikaja mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Mara ya 4 nikaweka shilingi 100, panda ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Akasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika na school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza, na vieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kati yako na Ramogi Radio kama bende Stimariwa record Yawanya wauntie kikubedi mabori kwa mgenye nkichikai ekumi yudo kikamit kabisa Ramogi 90 opposition ili unakanyoka kafaya goody akula kwa instrumental wawatuni kete manaka Teacher Beach Samuel Otieno.